Nyakoram gajuang dakika na pagadek tok sa chiel marokinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni ma en Twak e chenro mano marupinyo kiny makawuono wadwaro goyo mbaka hinya kotenre kod Twak e wi osach japuonj nase nyisi motelo kapok nokao yo matin ni riwruok kata mana riwruok mopogore mago mag japuonje nobedo gi romo makende gi duol mochung' ne ndiko japuonje e tich mano mar TSC chieng' tich ariyo mano mar jumani kabene gi Twak e wi dwaro mar medo japuonje osara. Riwruok mopogore mago mag jopuonje moriwo NAT kod KUPPET kanyakla kod KUSNET nobedo kod romo makamano kata kamano romo makamano Twak makamano nogore Luanda ka bende duol mar TSC dwaro mar mondo mi jopuonje omede kind kwana tamalo 2.4 nyaka kwana tamalo 9.5 kata kamano KUPPET NAT gi KUSNET dwaro margi opogore. Okiny makawuono antiere ka gi welo Nyakoram gajuang antiere ka gi welo mano mawuok e riwruok mar NAT kanyakla kod KUPPET. Abro chako kai gi Hesbon Otieno mabende en jalup jagoro mano mar riwruok mar NAT. Hamusni misawa. Erokamano ahinya Sharon. Amoso nyikwa Ramogi te ni oyawre uru kendo mor mar yudo thuolo kendo bire studio ka mondo wabede Twak. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. To Nyakoram gajuang e okang' mokwongo e chenro mar upiny bedo kiny makawuono wantiere gi jagoro maduong' mano mar riwruok mar KUPPET Hakilo Misuri. Amusni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Agon erokamano kuom luongowa kendo rupiny TV mar Ramogi ka mwayudo thuolo mondo wanyis jothurwa weche matimore. To wamor kendo ang'eni Twak ne dhi maber. Erokamano ahinya kendo mor mar chopo wuokiny makawuono mar mondo mi wago mbaka hinya kotenre kod osara mano mar jopuonje. Nyakoram gajuang kapok wadonjo e Twak nyawado Judith Omondi na nitiere romo mabende noywayo riwruoge mopogore mag jopuonje mano chieng' tich ariyo nyanese gana mabende notimo kaluwore kod Twak mabende nolwar e Luanda. Bang' mano wadonjo e Twak. Ne en Twak mane ochakore kar saa 3 okinyi kod ng'ure kind jokanyo mag riwruoge mag jopuonj. Duol mandiko jopuonjie pacho ka TSC ne obago romo mondo migi chwagie wi winjruok mar jopuonj mar higa 2021 kod higa 2025 ahinya te wi medo jopuonj osara. Kopogore kod winjruok mar riwruoge mag NAT kod KUPPET koni ne obede kindgi kod jatend piny, duol ma ochung' ne osara mar jotij piny owacho SRC ne ochwalo paro mar medo jopuonj osara e kind atamalo 7 nyaka 10. TSC oyie chiwo atamalo 2.4 ne jopuonj manie ngas mamalo kaachiel kod atamalo 9.5 ne jopuonj manie ngas mapiny. Gino mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo mokalo. It was our surprise and a shock. The SRC said they teach us and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that. So when the figures turned out to be between 9.5 and 2.2%, we realized that maybe whether they are, it is the president who was lying to us, SRC lying to us, or Teacher Service Commission is not being genuine or serious with these negotiations. Riwruok mar jopuonj primary NAT kata kamano koni girwako paro mar TSC makmana ni pok giketo sei margi nyaka chop gibedi achiel e wi winjruok margi ma higa 2021 kod higa 2025. 2.4% to 9.5 is welcome by Kenya National Union of Teachers. And we have reasons. We said, of what was presented, let the lowest earning teacher get the highest percentage. And the highest earning teacher get the lowest percentage. And in fact, in that line, we agree with Teacher Service Commission. Several things that we have agreed, and we have also agreed to work towards maybe what we have been given by our employer, that is the Teacher Service Commission. Yuarruok ma osebedo kadhi nyime kuom higni 3 koro. Giko ne okelo pogruok e kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Ka penjo modong' maduong' to koro en ni bende duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC biro yie chopo kare dwaro mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET madwaro mondo mi osach jopuonj omedi e kind atamalo 7 nyaka 10. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakorom gajwang mane chal mar wach mabende wadwaro lose ponono ni ntiere kod wach mora mora ote hiorono ilai magwa magote machoka redik auchiel nono mbui mar Facebook YouTube bende yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ong'au kiny makawuono iwinjo kanyo kupet akelo misori uramo ni kwana tamalo abiro nyaka par tina unudwaro kwana tamalo 30 nyaka 70 wach makamano diwacham. Mokwongo Sharon adwa mondo aket record straight ni onge riwruok moro amora mar jopuonj mano yie ni yuto kaka noket figures go mag percentage mag chiwo msara ne jopuonj ne correct. Abiro miyo osipna thuolo mondo wach kanyo maber ne onge winjruok machalo kamano nikichal ka gima riwruok mar ariyo ing'e ni ka wadhi wa defend gimiluongo ni memorandum of demands mane wachiwo 2021-2025 ni ne wadwaro medro mar msara e kind atamalo 30 nyaka atamalo 70 ni jowa mang'eny mane oseyudo msara maber chakre 2016-2021 ne mi percentage mar 70%. To jok mana beto nweng'o maber jok machalo kaka principals mag schools to gi heads of department ne mi 30%. Mae ndiyo kano chande Teacher Service Commission oyawo talks nikech framework mana wadhigo ne ok wadhi mondo wadhi wapog 7 and 10%. Ne wadhi mondo wayaw talks mane okotimore maber e mbito mar msara kano wa sign a document miluongo ni CBA mane onge gi pesa iluongo ni monetary component on 13th July 2021. Koro gima notimore kaendi ni ne wan bende aware gi two things ni the president no pronounce himself a matani tarik 30 dwe mar auchiel ni jopuonj to gi other state officers public servants idhi mi average mar between 7 and 10%. Mano winjruok manu bedo godo kanu tere gi jatend piny e romo. Mano no wachonwa ni obro timonwa kamano. To obedo followed gi advisory. Salaries and Remuneration Commission monego be ni chiwo advice on pay. Ka sirkal osewinjore ni Treasury owacho ni gini en sustainable. Kineno circular mar jo SRC giwacho ni salient features mag pay magidwa chiwo. Momano wakaw ma very serious ni jopuonj gi other public servants idhi mi average between 7 and 10%. Onge kaka mano nyalo lokore 2.4% and 9.5%. Mano geche ni kwano okodonjo kare. Maduong' na winjo kara na motelo kara na ka poka winjo duond Hezbon ka bende wacho ni unudware kind kwana tamalo 30 nyaka kwana tamalo 70. Mano lokro koro ni kanye dino miu kwana tamalo 7 nyaka 10 koro wacho ni weche moko ariyo kanye. Ni nitiere gimiluongo ni advisory mar SRC ma deal gi gimiluongo ni sustainability ga affordability. Mamane manage wacho e their address gi jo media. Maparo ni un gi that document. To that advisory give way about 7 average mar 7 kat average mar 10%. Mangeche ni ngat momi mang'eny mogik idhi mi on average mar 10%. Momi matin mogik idhi mi average mar 7%. Mangeche ni kitimo kwan ma correct. To wacho ni on the average gimano nego beni Teacher Service Commission mewa ne gin gi 8.5% magidwa chiwo across the board on the average. Nikech imeda apar gabiriyo tipogo gariyo. Koro mano ende continuum no. Koro wacho ni koro kodwa tiyo gi average ma correct. To nego beni ne wawuoye 8.5% on the general. Mamano ende mano nego beni wawuoye
to ka gibiro gi figures ma 2.4 to gi 9.5 to obit logic ni mano geche ni figures ma gibiro go again outside the advisory mar SRC ma onyiswa ni the word advice ma SRC chiwo the Court of Appeal nowacho ni that word advice nitiere e constitution. Kenyans nowacho ni mano ka en e constitution to ok onya bedo abeda wach moro mi itugo. Koro gima timore ni Teacher Service Commission gima no gikelonwa en gima gine ma ging'eyo to gima advisory mar SRC. Wadhi bedo kwa lose mano ka bende ubro bedo kuchako loso twak moro kendo he kindu kanyakla kod TSC. En mana ni ka rwake twak Hezbon otieno nyakor mgejwa ngene jalup jagoro mano mar riwruok mar NAT. Awinjo kanyo ka Collins Oyu nowacho ni orwako kaka NAT orwako paro mano mar TSC. Dibed ni chochni ne kanye. Unu dwaro mar mondo mi omedu kwana tamalo makamano. Adwa chako kawacho ni Edwond Oyu no winjore ka gi weche manowacho. Lakini kama wantiere ok ni ne warwako twakwa gi TSC. Nikech ka po ni ne warwako kata sani nosebedo ni wago kokwa e gima ne wawinjore. Nikech pok ugosei. Pok wagosei. Gima Oyu ne wacho be ma owache ka ni winje maler. Ni orwako ni joma ni osach gi ne piny dhi yudo medruok mani malo e atamalo 9.5 to gi joma ni gosara mani malo dhi yudo atamalo 2.2 that is 2.4 mane manowacho ni mano nenore maber nikech kwang'iyo career progression guideline mane ni chon mane watiyo godo CBA mane bedo higa 2017 manorumo 2021 ne wayudo ni joma mane ni malo ema noyudo pesa mang'eny to joma ne ni piny nomi pesa mane piny. Koro loko mondo bed ni joma ni malo yudo percentage mani piny to joma ni piny yudo percentage mani malo. Mane wawacho ni NAT gima TSC otimo kamano nenore ni gima dhi tiyo maber. Lakini korka percentages mani chiwo to adwa wacho ni kaka owadwa Kelo Misori osewacho eyo mane wayie godo be mano miyo kane wake gi Teacher Service Commission ok ni kupet kende manoke gi Teacher Service Commission kata wan NAT ne ok wayie gi offer mane gichiwo. Kwang'iyo ni kane wabedo gi twak gi ker mar piny gima nowacho gi dhoge emomiyo winjo ka statement mana Kelo golo owacho ni okia ka ng'ama nigi miriambo en kere manigi miriambo koso en Teacher Service Commission manigi miriambo kata SRC nikech wang'e niya gima Kelo chiwo mano mare nikech ker ok bede gimiluongo ni collective bargaining agreement gi negotiations wabedo jandik tich to gi ng'amo ndik tich Teacher Service Commission gi jotend jopuonj mano bedo udo chien tich ariyo. Yes ker ok bed kamano to en ochiwo ka oluwore gi advisory momiye gi SRC to kwa bedo piny gi Teacher Service Commission kata ka bed ni ker ne ok owacho gik mane owacho kane walime ne pod wadhi bedo piny mondo wawinjre ni kane wan NAT wawacho ni wadwaro atamalo 60 Kupeto wacho ni gidwaro atamalo 30 kind 30 gi 70 kanye kama ne wan gi demand proposal mane wachiwo. Koro TSC ne biro gi offer to nyiso ni wan kaka offer ma wan godo kaluwore gi advisory mwayudo kuom SRC kata kaluwore gi omenda mwaneno ka obedo allocated gi sirikal wanyalo chiwo atamalo makama to ok ni koro giduogo gidhi piny ne atamalo mane ker owacho cha to gi advisory manochiw gi SRC to gi demand proposals mane wachiwo. Koro gin gibiro gi gik giwegi
ma is below gik ma wan ne wadwaro. Kuom ranyisi Hezbon okinyi ma kawuono jagoro mano mar kupet wacho ni gin gidwaro mito mar osara kinda kwana tamalo 30 nyaka kwana tamalo 70. Nat, unu dwaro mito e kind kwana tamalo mane? Ne wachiwo proposal demand mar atamalo 60. Koro 60 no ema ne wawacho, ineno weche mag average ng'ama ni piny to gi malo. Wan ne wawacho ni kamao kata cross, kong'i kokata cross to dhi ting'o jopuonj malo kaluwore gi weche mag uchumi mantie sani. Koro mano e demand mane wan godo. Kanyocha watieko twak gi Teacher Service Commission ne wanyisogi ni miwauru proposal ma offer ma un godo ne. Ato miwa ndalo moromo wadog wabed piny chieng' tich adek mondo wang'i ane to proposal ni gik mumedo wani nikech kata kwan manotim na waneno ka kuonde momoko kwan motim no pod orochore. Koro wang'i ane to proposal ni be en oting'o gik mane wawacho man onego wadwar ka to wan be wan tich adek mar juma ni podi juma manyien. Yes, juma manyien wadhi bede kodgi kendo. Koro miyowa thuolo mondo wang'i ane ni to CBA mane wan godo machon 2021 2025 mane wa sign gine 2021 July 13th. Wang'iyo ni gik mane oket ka be giluwore gi kama wadhi time review to pesa magikelo ni be luwore kaka ne wawinjore ndalo mane wachiwo proposal cha. Makata implementation period magiwacho in 2 phases ka gichako July. Gichako financial year mar 2023-2024. Kade ber to gini ne bedo backdated kama ne wawinjore cha. Mago te gin weche ma onego bed ni wawacho ma ok nigi tera e ng'wech mane gidwa ketwa cha ema nomiyo wadar. Mumeni koro karamna ka kilo misori mano jagoro mar kupete twak. Geno ntiere nikech twak maru e chieng' tich ariyo mabende nutimo Kenya School of Government nolware Luanda. Mar chieng' tich adek ni geno nitie. Gik matimore salon ni piny ndiko go cham. Ku piny ndiko go cham to onge kaka tamore ni ok wanyal winjore. Nikech wan ka kuchwewa ni wan jotich kendo wan jotelo motelo ne jotich. Uchwewa mane mondo wawinjre. Omiyo ok wanyal winjore ka waluor. To wawinjore ka ng'ama wawinjore go mondiko jopuonj bendo yie ni mondo wawinjre. Nitiere gimoro kaendi ma biro chuno wan nyaka wawinjre maber. Chalo ka gima Teacher Service Commission no chano ni kik wawinjre. Mano chenro maber. Namini wacho kamano. Nikech gimomiyo wacho kamano. Owachi ni ka en independent commission to wang'eyo ni en independent commission matiyo e sirkal. Salaries and Remuneration Commission bende independent. Ka Salaries and Remuneration Commission ochiwo advisory ni miuru jogi kind average mar 7% to gi 10%. Ang'o miyo gibiro gi 2.4% gi 9.5%. Ok onge ng'ama gimiyo 10% at all. Donge neno ka chalo ka gima ne gibiro e negotiation ka gin gi unclean hands nikech gi negotiate in bad faith. Koro ka gibiro in good faith next week to kodhi kawo 30 minutes. Nikech duol SRC bende mang'eni chulo jotije mag piny owacho sara. Gin giwegi ka bende gisewacho ni jopuonjo mede kinde kwana tamalo 7 nyaka 10. TSC biro gi kwana tamalo 2.4 nyaka 9.5. Nitiere ang'o moko ok timre. Donge neno ka chalo ka gima mane gimiluongo ni negotiation in bad faith. Gibiro gi unclean hands e table mar negotiation. Onego bed ni gibiro kal gin gi clean hands ni awa wan omiwa 7 to gi 10%. Kama ka kwane no nego poge. Koro no kanyo wawinjre ni kaka gipoge no rach. E ka dipo nitiere problem. To nikech ne gibiro ka ok gin gi good faith negotiation. Ne gibiro gi tamri. Geche ni mane mano kelo problem. Ka dipo ni gibiro chieng' joma nyien. Ka gise work out program. To wabiro mna yware ni to atamalo 50 ma jo kenu tidwaro ni umiyo karango to kinda tamalo 40 nyaka 60 ma jo kupeti warugo ne umiyo karango
Mano kende mobro yware. To modong. To kaka gokinyi. Tingeni kinde ka kinde akelo kanyakla koda Hezbon. Kinde ka kinde ogire miti mag jopuonje. Wangi kada mna chakre mar higa mar 2017 Sani ang'eni koro Twak e mar 2021 mano higa. Kinde ka kinde nyaka bede gi ywaruok. Kaka ang'o makelo ywaruok magi duto te nikech kata mana makoro norumo no pod na untiere gi ywaruok ahinya mar meto mar osara kanyakla kod chala mano mar jopuonje. Ing'eni ka ji biro e mesa ka kwa biro e Twak. Wadwaga ni mondo ji biro gi cards te e wi mesa. Ok ni ng'ato biro to pando card moro mondo watiyo godo. To e kama iwinjo ko wadwa kelo wacho niya. Seche mwadhi bedo piny gi Teacher Service Commission. Wana gi paro maleo mong'e ni gimwadhi bedo e mesa en gima ne wapenjo ni mondo timang'o omiwacha. Ma ka TSC kelo proposal, gin be giwinjo gik matimore. Kata ka dipo ni president ochiwo pronouncement manochiwo. To kata ka dipo ni SRC ochiwo direction manochiwo. Gin be giwinjo gigi. Koro ka gibiro gi gimogwenyore, gimokorie yo kako onego bedi. Mano nyiso ni spirit ma gibiro godo en mar temo wa kaka jotend jopuonj. Gidwa ni mondo iwa owang'. Mondo nere ni wan emoko timang'o emoko dwo winjruok. Mano gima rach magitimo nikech onego bed ni seche magibiro to ging'e gima nikech proposals gi ne wasemiyo gi chon demand proposals. Onego bed ni ging'eyo weche mag uchumi be gin gi experts iye kanyo gin joma ne timo economics gin iye kanyo. Onego ging'e ni to uchumi ma Kenya sani chal nade. To gi pesa mimiyo gi kata nikech pesa mimiyo gi serikal en pesa magikwayo. Ma ka dipo ni serikal ok nyal chope dwaro gi chato giyudo advisory. Kanya momiyo SRC be bire. Koro ka ng'ato dwe biro gi mare wuon ma kiano wuok kod kure mondo bi okete mesa. Nyaka iwa wang'. To seche ma iwa wang' no ok ni iwa wang' nikech pile nyakwa bin ka iwa wang'. En ng'ama trigger ni mondo iyoti mang'o iwa wang'. Makata kwa dhi bedo ma adwa wacho ni chuny maber mane wadhi godo e Twak mane wabedo godo nyocha. En chuny mane wabiro openly. Kupeto biro openly gi chuny maler. Nato biro openly gi chuny maler. Wabiro wabedo piny mondo koro wawinja ne gima Teacher Service Commission wacho. To ka gibiro giwacho gima owuok morochore gi gima ok oluwo chik kata gima ok oluwo ratiro maber. Koro kanya kama ji ok winjre. Nikech kaneno kata mana medruok mar osara ma bende aneno ka TSC dwaro mar mondo mi omed jopuonje nikech aneno ka koro japuonj ni medo e kinde kwana mano mare kind siling 1,176 nyaka siling 3,000 kaluwore koda kelo misori jagoro mano mar Kupete. Unudwaro ma en Twak ma bende notore kinde thuolo kata mana mar higni 2. Udwaro ni the lowest teacher ochul 59,435 mano kawuok siling 34,955 michulo gi sani. Bedo dwaro ni the highest teacher ochul 1,153,715 kawuok siling 1,118,242. Kata kamano wacho ni dwaro makamano no Sharon gima timore ni gima jopuonj dwaro no en gima humble. Ing'e ni nitiere gima owadwa wacho kanyo nitiere economists. Government to kata gi Teacher Service Commission. Mong'eyo maler ni over the years higni 4 mosekalo 2016, 2017 nyaka 2021. King'iyo cumulatively those years, the economy ne gi inflation rate makigo kwan to chopo mana 41% cumulatively. Man be more informed, man be mo chiwo thuolo mondo koro wad kwa ni mai kaka piny osedongo go. In other jurisdictions and other economies, iyudo ni SRC advisory wacho ni chiw mana 3% mar increment annually. Mama no ok nyal cover for inflation. To kaluwore gi price index matimore monthly kata mana iga 2023 ni. Kineno kaka nyanya oseidho, kitungu oseidho, bech mo mitedogo, transport manitiere. Saron wan sani wawuoyo studio mantie Nairobi. Kendo kama wantiere niendi en but school moko, skunde moro, skul ni St. George's to gi State House Girls. Sikunde gi ma jopuonje wapuonj mana nge chana represent jopuonj wapuonje secondary school. Onge jopuonj manyalo dak e neighborhood. Jopuonj ni amana Kawangware
to tiyo gi transport kobiro to kodok to bodhi yudo ka jomandamano osewang'o ode. Winjo kesno? Ok wadak gi kwe. Omiyo kwa demand gik demand gi. To wa demand gik ma ok far-fetched. Hapa ni kisungu wacho ni far-fetched. Dhuluo kake no nyalo wacho nang'o. Ok demand kata mana dwaro maru ok ng'eny. Ok ng'eny. Ok gin gik moko ma oyude moa mana e polo. Gin gik moko mantie piny ka. To kendo wang'eyo ni e piny ka jok mok tije matek. Ok adwa sayo tije mag jok moko. To wakaw moro achiel kuom gi en ni tich machalo kaka bedo member of county assembly. Ng'at matiye gwenge. Otiye ward mar gwenge. To semi msara mara 159. No medigi 10,000 mag MCAs. To kendo chako medigi. In paro ni gima ne president wacho chieng' cha ni salary differentials. Gima nomiyo SRC obedo created. SRC no chwe ni mondo ogeng' gik machalo kamano. Ni economy achiel jok michulo from the public exchequer onego bed ni msara mani kindgi ok onego bed ni lore gi 25%. Saron gima gino wacho niya ni pesa ma president chamo ok onego bed ni lo mar japuonj gi 25%. Gijini japuonj dwaro gimoro ma piny mogik mana mar jaywecho makata maka president ok oromogo. Wan wadwaro magima piny mogik. To ni mae mok miwa jogi tugo. Nikichangi ni ywak en kinde ka kinde jopuonj ywak wasewinjo kata mana lakteche bende ywak. Jogi tugo no mar jopuonj ok inyal pimo gi dakteche. A teacher is better than a teacher is better than a doctor. Wan wanyalo dhi ng'ato nyalo dhi kawo manyasine moro to pare ka jopuonj ok odhi skul Kenya ka dichal nade. Ok nyalo yudo dakteche go, ok nyalo yudo MCS go, ok nyalo yudo kata president. Nyaka ng'i kar japuonj en ng'ama ok onego bed ni lawo go chak. Erokamano ahinya. To bende ang'e ni wach mar osara Eliech ma bende utwakie ka. To bende ang'e ni nitiere kata mana dwaro mamoko ma bende utwakie. Naneno kata mana kaka duol mar ahinya riwruok mar NAT. Bende nitiere dwaro. Ahinya kaluwore kod lokruok mopogore opogore ma bende koro neno mane migawo mar somo. Idwaro ni jotend jopuonje mago mag primary ma bende ponono ni onge kod degree olwar ngas. Oidhi giwuoge depi kata mana head teacher olwar gi ngas kata mana kaka japuonj ma kawaida. Wach ma bende no ramo nok nyalre. Wach ma kamano di wachango. Ado wacho niya Sharon. Bedo gi degree en gima ber. Somo mondo ng'ato bed gi degree nikech ng'ato ka ng'ato mano dhi e skul. Kama ni chope ok en giko. Onego imed somo mondo iyud degree. To kata kama wadhi okang' mwadhi e piny masani ok rach ka jotend skunde nigi degree. Mano gima ber. Lakini gima ne wawacho ni kata ka dipo ni nitie chik manyien mikelo, nitie gima iwacho ni nitie transition clause. Transition clause tiende niya ni joma ne nitie ka gibedo phased out to joma kawo kargi koro onego bed gi qualifications madwarore. To ok ni kawuono ukelo qualifications madwarore manyien to koro udwa golo joma osetiyo kanyo kata igni 30, moko igni 20, moko igni 5 gi malo. Ni koro idwa duoke ni mondo odhi opuonje klas. Mano e gima ok timre maber. Transition clause ni kamoro amora. Every lifestyle ma ng'ato ni godo. Kata chik moro mabiro manyien. Kata constitutions mane waloso. Ne indiko niya ni chik moket kama chakore kama to joma nitie to biro exit e yo makama. Koro mane gimiketo ok ni kawuono ji olando ni koro wadwaro degree ni joma onge degree igole skunde. Ng'ama idwa gole skund ni bed nigi gimiluongo ni experience. Nitie degree to nitie experience. Ng'ani nigi experience ni igni 30 osebedo head teacher mar skundne. Sani ok inyal wacho ni idwa duoke bang'e no otimang'o odhi opuonji. Koro mane owacho kaka NAT ni mano ok timre. Ng'ama ni e skul mane oseyudo telo mondo obed headmaster kata deputy headmaster otieti motieki e okang' modhi tieke kata ka ni en retire any natural attrition mamiyo wuok. Kose wuok to koro kudwa kelo ng'ama kawo kare
to ung'i qualifications manyien manitie. Makoro mindiko manyien mangi ka nitie. Yes, ing'i ane ni en ochope okang' midwarone. Mane mowacho ni transition moro molosi yo malong'o. To kinyalo wacho ni mayo ng'ato tich. Mane ng'eni is a demotivating factor. Okonyal tiyo. Erokamano ahinya. Ang'eni dwaro ung'enyo. Wabiro bedo kwalose nikech pod wan gi thuolo ka indi. Sharon, ni twach no ane gi wach. Chola nena. Gima timore ni wan gi buok, jok mabuogore abuoga gi polisi. Ma jok sungu wacho ni jack policy directions. Manende ma ketho education. Gima timore education ka indo nego beni and planned. Wangi very well ni in the year 2026 magi kama wasichope ngadhu mwasegik. Koro kawa plan kamano mae kaka wabiro run our schools. Te yuro ni kaendi nitie ndalo moko Sharon mane nitiere jopuonj mano timo diploma in education in humanities. Kane graduates all obiro mang'eny nikech ne onge plan ma ji gidwa ndiko go jopuonj. Graduate makoro timo humanities to gikawo jo diploma mane otimo diploma in education to giduoke primary school. Kagima nenore ni kuno ni primary school kucho graduates nok nya puonje. Koro tako chiedre nade ni sani koro giparo ni graduates nyalo puonjo primary school kendo nyalo head schools. Koro gima notimore ni ng'at mano bedo trained gi orientation mar secondary to tere kucho komiye debriefing. Utere tero bole kucho ni mondo dhi opuonj. Mano was a waste of human resource. Koro mae mwenyisi ni buogruok gi policy ma Ministry of Education, Teacher Service Commission siekogo. Gin osieko nyar kaonge. Magi gik mwakwero ma brothers manike unity wacho ni. Mano ok timre. Nikech piny kaendi wasesomo. Wan opuonjwa gi jok moko mano ok odhi e training. To koro wantiere kasani. Dalo ma koro ne okel jopuonj ma koro trained. Ne gibedo faced out naturally. Koro nudwa ne otime mana mos. Odhi adhiya kamano ma koro gilal. Kaka sani endi sooner we will not have jok mopuonjo gi certificate. Nikech sani olok training ni the lowest qualification in education teaching and diploma. Koro teachers training colleges mwango sani train kaka diploma. Mano is a very good method of phasing out. Tiyudo idhi adhiya mos kamano nyaka chimoro rum. Ing'eni lokruoge ma kamagi notim koda put mabende wang'eni jatend piny Kenya nochuogo mabende kata mana report bende nosekele. Ang'eni moko kuomgi nosero, moko kuomgi bende pod opingo kata mana nyaka sani. Aneno ka nyakwar Mgajwang' oro ote mopogore opogore. Kinyalo ketna moko kuom ote mabende osebedo ka donjo mar mondo mi asom. Aneno ka jopuonj bende neno chenro achiel kachiel. Ang'eni jopuonj nie holiday gi sani. Aneno ka gineno chenro. Nitiere japuonj Victor Leon kantiere kaunti ma Siaya wacho ni shida mar jopuonj ere nyalo ne yamo kanya kwar Mgajwang'. Wacho ni shida mar jopuonj en ni wan gi health scheme ariyo, NHIF gi mano mong'ere kaka AON, kendo wan gi pension schemes ariyo. Wach pension schemes go bende ang'eni gin achiedh nade ma bende jogoro ahinya mar nat gi kupet bende dochoro nyime kanyo. Akilo misori geno mara ni biro bedo kiwache wach NHIF gi mano mar pension no. Kopogore gi mano bende janeno wa machielo iwacho ni jagoro Akilo Misori wang'ni kik uswa ngima tek ne jopuonj. Riwre uru mondo ulos ngima wa kaka jopuonj. TSC ni to kara dwaro ni obed disbanded, ochecho. Erokamano nya kuom ote mara. Som ote mogik kanyo mar janeno wa machielo. Kinyalo ketna ote mogik mano mar Pastor Wood Nyajona. Iwacho ni jopuonj to nego ng'i wachgi maber. Aneno twak maber kantiere Kano Kimira. Iwacho ni waradho tiegot ka. Erokamano ahinya. Koro Akilo Misori achak mana kodi ote joneno mag osachakoro. Nitiere wach mano mar bedo koda health scheme, mano okumba mar thieth ariyo. Nitiere NHIF gi mano mar AON gi wach pension schemes bende nitiere ariyo. Wach ma kamano dwa chang. Sharon, gima jopuonj onego ng'e. Health scheme, National Hospital Insurance Fund and statutory. And a law ni ngata ma nitiere service matiyo public at private chulo NHIF. NHIF no eno cover mana bed kadiponi bedo hospitalized. To ing'e ni jopuonjwa mantiere service ne wan gi medical allowance. Medical allowance ni miyowa
to nong'e ni wan gi NHIF. Koro medical allowance ni employer bende Employment Act omi mandate ni onego bed ni provide medical onego bed omiyo workers ge a scheme, a medical scheme. Onyalo miye pesa kata onyalo miye a comprehensive medical cover. Koro mane momiyo wan tiere kanyo. To two pension schemes ma aimado wuoye. Ma india inamata makuro wan ge kot. Nikech superannuation scheme en ema koro ringo sani monego beni wa subscribe magije ni wa pay for our scheme at a rate of 7.5%. Employer chulo 15%, 15.5. Magije ni onego bed ni en about 22.5%. Kuro according to Superannuation Scheme Act, ni ng'at machulo superannuation scheme okonego beni chulo NSSF. Mano onego beni exempt. To kani oginicho implement the NSSF Act, to gikaka pesa te. Kuru wantu waseka wadhie court. Court mabura amua ni wachula. Mawachno pod nie doho nyaka gisa. Man ndiego kuro okadwa uwe mane. Kuro mane duto kama intie. To on the issue mar health, NHIF and statutory. To employer be nyalo yiero mondo mi nikech kane medical allowance wano kaw kaka mag jo public servant. To kuro wan waketo matek ni mondo miwa comprehensive medical cover. Mamani gimo setimore. NHIF ka intiere go okonya timo ni gika ng'eny, okonya mi referrals kaka dwaro. To nikech wan gi comprehensive medical cover, kuro japuonj nyalo dhi kadiponi ni problem moro ma otamore basic facility to inyalo dhi this other suspect hospitals so long as nitiere approval. Ilero kanyo makare bina gine kaka Jonat bende nitiere gi Martin wach medical scheme ado wacho ni gimomiyo jopuonj nigi confusion en ni NHIF be kaka organization nitie jomoko ma be oyuda comprehensive medical cover ma NHIF machiwo to jopuonj margi nodonjo Minet nikech NHIF kano bid to Minet be no bid no yudore ni bidding mar Minet ne ber molo mar NHIF ema nomiyo Minet no megi mondo gine magi run cover ma jopuonj jomoko manie sectors moko nyalo bedo ni gin margi bedo run gi NHIF lakini nitie part mar NHIF ma jagoro maduong' Akelo Misoro sewacho ni statutory deduction ne nitie chakre chon nitie makata ne jopuonj nigi medical allowance NHIF ne pod nitie koro jopuonj kik bed gi confusion ni nitie two medical schemes nitie michiwo gi jandik jotich mane medical cover ma Minet chiwo to nitie statutory ming'ado ma every other public servant ing'ado koro kanyo confusion kik bede mondo bede yo maler maber aparo ni kanyo lero makare matariyo wach pension ma nitie pension 7.5% mano nyoche ekokale to kata nitie igni ma oket ni ng'ama japuonj manigi 45 years and below ema donje scheme cha to joma ni above transition mane owacho cha joma ni above tieko gi scheme mane nitie chon mondo eka koro kik gibed ni jing'iyo ni nitie scheme ma jopuonj golo koni jomoko golo kocha gin schemes ariyo lakini moro ni miluongo ni provident ni okawo kuom scheme mane nitie machon to kar NSSF ka wan be wadwa kwedo matek nikech onge kaka inyalo ng'ad jopuonj NSSF to pod en gi provident mochulo emomiyo kane owetewa jokupeto dhie court waungo gi lwedo nikech onge kaka ginyalo ni koro doho nokalo ni koro gini ong'adi to kata employer pok okawo thuolo mondo nyiswa ni court nokalo kama koro chakre dwe ni kata chakre dwe mokalo
wadhi ng'ado mondo wan be wapenj gi ni to ere kaka ung'ado pesa ni to wan kaka joma nie teaching service ok onego bed ni timang'o ni ng'ado pesa ni emomiyo kanyo to makoro ng'eto di wach nodhuro yes to king'iyo msach japuonj kata meto mineno wawacho osara mani sani ma TSC chiwo 2.4 gi 9.5 king'iyo provident fund odhi gi 7.5 king'iyo koro NSSF be kawo gima gikawo housing levy be dhi kawo loan be kawo koro gidwa ni japuonj ni obed motivated yo manade modhi puonje gine kata ka dipo ni watiyo matek ni mondo giyud meto mar osara koro mago gik ma sirikal nyaka ng'i gi wang' matut mondo ging'i ni weche gi ok ber ne japuonj janeno moro nowacho ni onyisa kelo misori ni kik wausgi wan nomiwa telo ni mondo wati ne jopuonj to onge kama obiro bedo piny ni wadhi ni mondo waus jopuonj to wadhi wacho weche manyalo benefit jopuonj kaluwore gi kaka weche nitie to gi omenda manitie kelo misori wach mar uso jopuonj no dipar ni mano paro mowuok kade dipar ni janeno nooro wachno kaka luwore gang'o Ing'i matimore Sharon, in tura to waburo mano waburo wacho bang'e. Onge wach. An babawa no ochamo msara mogik siling 522 ne en japuonj. To bende ok bor ahinya. Nikech higni 3 bang' thone, nikech notho e service, an be nachamo siling 850. Anyuolana mosetiyo ne sirikal gin mana jopuonj. Ng'ama nyalo paro ni an gi njama moro ma adwa mana uso jopuonjno en ng'ama leko. Oleko ma ok apar ni bong'eyo kaka odonje chunya gi lekono. Nikech mokwongo gima nomiyo abiro kata union ka ne en mana dhier mana neno ka tich mar puonj oseketowa kaka family. Aparo ni dino ka chako gi puonj kae udhoni puonj to nahero da chako mana gi DC and above ka diponi ne pesa mane chulo babu ane ber mane nyalo miya exposure kaka nyithi jok moko koro wacho ni ne passion en gima an go gi passion to kendo ng'ama nyalo paro ni ohala magoyo en mana uso japuonj en ng'at maleko mano paro mombachni ero kama nanya kapok yo matin bende ng'eni bende kanwa loso kotende kod weche mag thieth ahinya okumba mar thieth nitiere dwaro mar nat ma bende dwaro mar mondo mi otim lokruok makara ahinya okumba mar thieth kotende kod weche mag maternity ng'eni nitiere chudo intern teachers bende nitiere dwaro mar ndiko wach mak mandi wachan kapok yo matin ng'eni weche mag thieth nitie kaka ne contract obedo ma contract bed nigi period ne monego bed ni orume mak mana ni every other time watimo gimiluongo ni evaluation based on monitoring matimore ndalo ka ndalo to wan gi committees be up to the county levels ma miyo duoko kaka schemes onego bedi gima lich matimore mwanyalo wacho ni sirikal be ok chiw pesa e saa madwarore mondo Teacher Service Commission obed gi pesa ma gichiwo mar contract mondo service providers oyud kaka ginyalo konyo jopuonj. Koro kanyo dwaro maduong' ni pesa mar medical scheme onego chiw e saa madwarore. Nikech nitie kata service providers moko moseweyo giwacho ni gin koro ok ginyal chiwo services nikech pesa ma gidwaro ma pok ochulgi ng'eny. Koro sirikal onego ng'e ni pesa no yudore. Employment mar interns mano to sirikal osewacho mano be onge kama donjore gi medical scheme pesa intern en mar intern interns to onge kod okumba mar en intern to ka diponi nikech gin ayudo ni giyudo lump sum mano be ok ber onego bed ni imiyo gi thuolo mondo gi enjoy facilities ma japuonj yudo be momiyo wan wakwedo wach employment mar intern en sani wakonyo sirikal ni mondo giyud jopuonj manyalo puonjo nyithindo emomiyo be wawacho ni intern be onego bed gi period magitimango magipuonje ati iloko gi permanent and pensionable nikech ang'eni ywaruok bende nitiere kanyo kotende kod ndiko jopuonje gi ndiko intern teachers ma bende koro idwa ndiki to emomiyo wawacho ni joma ondike intern ok ibed abeda intern higni 3 4 5 ni intern bang' higa achiel loki bed permanent and pensionable mondo every other privilege miyudo in your work conditions of service
iyude kaka odwarore. Kik bed ni nitie moko mang'adi oko kaka medical scheme, house allowance, commuter allowance, gik manitie monego bed ni yudo. Lamsa mar siling kata 10,000 kata 15,000 idak godo kure. Ere kaka inyalo tiyo maber. Mago weche ma ok wadwaro. Wadwaro ni mondo orie weche mondo weche obed maber. Erokamano ahinya. Nyakon mga jwang'ani no otegi med mana oroge hang'eno odiochieng' ma kawuono bende jopuonj ntiere yweyo bang' skunde koro loro. En kero mara ni skunde nego bed ni yawo juma mabiro. Wuok tich. Koro chieng' wuok tich kata mana kapok skunde oyaw wan wasekelo ni chenro ka nyakon mga jwang' twak ewi osach jopuonje. Antiere kod jodito magu ka kin japuonj mar primar. Antiere ka Gezbon Otieno ma bende en jalup jagoro mar riwruok mar NAT. Bende antiere ka gi jagoro maduong' mano mar Kupet Akilo Misori. Ne jopuonje mantiere skunde mag sekondar magi kinde ma bende koro unyalo ore ote dwaro maru ma bende dwaro mar mondo mi odhir ne duola mano mar TSC. Yien mar mon miako yo matin aduogo gi mathoth e okanga mar ariyo. Kete mani Ramogi TV.